makare be no nya yude assembly ka gido sama governor emo me ochon bi man kaka ka jogo donje assembly iyudo kaka koro kata Florence ngamo gwele to gwele that means ni onge power mar japiny lakini tire MCAs moko Homa Bay kanyo man gi power mar japiny for example kuma Florence wacho ni governor pok ni giluongo mano confirm pok ni giluongo governor but ngeni research to wacho ni Homa Bay number beach e corruption level no kono luonge sisi mano gi gross ne mano gi maduong ka county mar Homa Bay en number beach e mibadhi Kenya ka onego bed ni county assembly osebet boyudo majority cha bolungo governor kanyo kono luonge sisi finance Florence kanyo koren kama duong it's a big thing Homa Bay oyombo ango mibadhi number beach kanyo Kenya luonge sisi koro kanyo onego bed no seluonge governor to koro that means ni oversight marala donga wacho ni okonego bed ni senate ma wachi oversight chande for example issue mar county Homa Bay ni number dek okata bi number dek wasinigishu Baringo Embu Homa Bay kaito bomet number 4 yes ngene koro case bilano onego bed Florence giri ko jowade gi county assembly ma Homa Bay luongo mana kanyo ngama nyalo duko penjo no governor governor nikech wangiyo issue pek mar wach kanyo governor onego bed ni luongo to bet piny nikech mibadhi ni Homa Bay to bet number dek koro assembly onego bed ne matimo oversight okonego bed ni senate timo oversight to manego Raila Odinga wacho ni katiba bende wacho ni gima dhi e senate onego bed ni koro en gima ohingo assembly to most of the time chopo mna kar impeachment kako mukuru assembly obet pimbo wacho ni koro wase wuoyo kod governor ka wase decide koro wa impeach bagi impeach mane monego bed the senate ma level no senate bedo initiated impeachment bedo initiated kod assembly te kodhi malo odhi senate wach mar Dennis issue mar basari mar MCA basari morakia mar MP basari mar governor basari mar akia ngano it is chaos basari odhi ministry mar education to ministry mar education no ger sikul josom nono to kikadhe lwet ji million ma miyo jok magihero gichiwe ka gichiwe no gino poko wak to ken ne osebedo gi marach kwa review ga gik moko koro kwanyalo review the regime of basari kako osebedo for the last almost 20 years it must be stopped Marela wacho ni we kao pes sirikal ni miyo mbunge mondo mbunge omeja nyuol mondo chul e school ma sirikal mano to nango loro kamano nango koro pesa cha arafadhali kata ko chunya kachul basari to pesa wuga account ma sirikal to the account mar school ma sirikal why does it have to pass through MCA governor MP makelo mibadhi nke jomoko yudo ariyo jomoko nyaka go chonge piny jomoko nyaka lam governor jomoko nyaka lam MP jomoko nyaka lam MCA koro bedo tich matek tedo ka jok ma yudo basari gi seche moko na yude mang'eny kendo yude pile jomoko to kose pile gionge ge list nkech ngama nyaka ketie list na kianu ward manager MCA nyaka ketie list then MP nyaka ketie list to list no monde donjie kelo gik mang'eny manyaka seche moko gik ma ochafu kabisa koro afadhali wagole kanyo wach mar gero barabara for example wach ma MP timate representation oversight legislation wach ma development owerego issue mar strengthening the assemblies law chande ose strengthen the assembly wach mar kendo bende wach mar gonyo mastemoko MP ngisi kao mibadhi nikech gin kod shida ido ka simo kod la MP opongo kinyi sariyo imadho chai imiji pesa ngamine no katimo kamano mano ngama very unpopular ne wan kod bunge moro maro magemi lungo jakoyo kamidiwo ne onge gi gonyo to niki gone sim nyako mak kapo na ngomo timbre school kamoro nyako bi kanyo en no timo tich momiye Theodore ka MPs magwagi to most of the time because gin unpopular kabisa nikech they team the right thing gitiyo gi bribery moko ma left right and center mondo gi stay in power koro gi odangolo en gi basari moro tinge lwete kamae ni imim na ngama koro lamo go chonge piny ne MP ni japiny to mage makelo problem onego benda piny ng'iyo ni MP bedo ngama chal nade ngama nyalo chimo japiny gi wach to ngise ni a convince ni kiny kata kin kod liel anyalo mi siling 1,000 to mane manyalo gol anyalo mi siling 2,000 mane manyalo gol bedo no godi koko bedo no timango makoro timore to nego bed ne you are convincing the people ngama
ngamonge wach mar jopiny iluongo ni winning hearts and minds. Iwacho kod japiny ting'o japiny na pana ma kaka watim the right thing. Jopiny bende ok nofuwa ahinya, gibiro winji to giwinjo gimitimo. To kameno ka koro kodhi e dala to nyaka jipang mana line. Ng'atno en ng'ama popular, en ng'ama jakuo to konego bedni otiyo gi pes jopiny mondo tim go gigo. En pesa no yudo kanye. Pesa mopogo jino mondo nyiew go ji, to nyiew go mana jok moko be ok nyiew jok madhi timo gi moko, nyiew yudhe moko moko madho kongo. To kosemigi kongo to gigo koko kamobire to mane tabia mare. Koro jibila go mbangisi ni wash kod jo moko ma jo crooks moko ma donjo e parliament kande ema hinyowa. Koro kanyati mo legislation. Ai. Ndigi moga imara